al ng'iyo kaka owinjo bed ni wadonjo e migawo mamalo mar gima maber. Tanto okabi wuondi an gima dich godo kabisa mapiyo kendo en feri ma digolo ji Mfangano kakelelo motuo ma sirikal osechako gero Kisumo ma bang' dweche moko 2-3 bro yudo koserumo. To agombo mondo mi president e address ne mobiro chako wuoye kendo owach ni koro ferigo gin 3 ma achiel kani kucho to moro ni koni to machielo bende nitie diere kama nyiso ni every single hour ng'at ma Mfangano nigi thuolo mar mondo mi ngene alwo mana weche mana winjo ko kendo wach ni nyaka watur weche gi obed matindo tindo ne japiny. Owinjo bed ni every hour ng'at ma Mfangano nigi thuolo mar chopo e mainland e thuolo ka thuolo kata bed ni en medical emergency kata en gima chal nade. Mamano achiel kuom gik mabiro tudore e weche mag ndara gi iwinjo ko wacho weche kata mana weche mag SGR bro kelonwa yot nikech koro movement mar dhano to gi mar misike gi kit ohala bro bedo mayot mondo mi ya Mombasa ochop Kisumo. Nochi neno ka Museveni bende gonduru ni yawa nam chumbi ni en mana maru kende jo Kenya yawa ano kuye na buna bende ati kode. To mano bro kelo yot e kind pinje nikech jo Uganda bende bro yudo thuolo mayot magi yudo godo msike. To bende awachne gimoro kanyo maling' ni wach SGR no to gi wach ndara no kose yaore e kinde ka tibro yudo ka jo Uganda onge gi tabu nikech misike gi bro bet ka chopo. Koro luor ma kata wan bende wan jok mantiere border manyo wan godo ni to dipo ni Museveni ni nyalo chako kendo lweny kodwa. Magi gini achiel kuom gik maduoko weche mag lweny piny kata weche mag tension mantiere kind pinje mamoko duogo piny. Koro miyo weche mane president wacho gin weche motegno kabisa makelo nwa yot. Koro wach ndara okena ni koro ni yero ndara nitiere to ng'ato nyalo wacho ni to koro ndara mogerno an obro konya ga ta onge gi matoka. Weri ni oni bro konyi ga ngo ni onge gi matoka. Pare ni ka dipo ni sani ng'ati moro obedo matuo tido mondo miring kode itere hospital. To ndara ne manyaka itigo. Kati tiyo ga piko, kati tiyo gi mkokoteni, kati tiyo gi wheelbarrow. Bro tichuni nyaka itigi ndara no mondo mi ichop mapiyo kuma idhiecha. Koro ng'ato kek wach ni ndara to bro konya ga ngo. Bro konyi gi yore mang'eny kabisa koda in gi matoka kod ionge gi matoka. Tingeni kata mana matunga ewi mano nikech angeni seche bende ringo mapiyo. Ewi mano bende dong ng'eni nitiere bende dwaro mano mar kao omenda iwacho ni to ewi apeni makamaga nyenya highways kwang'iyo kata mana mano mar Ironi ma Osamit ma bende kori bro bede kigero. Angeni ka ponono ni gedo mar tiga na ini kibuok Nairobi kidhi Nakuru panen mana saa achiel. Yes. To bende nitiere kata mano omenda ma bende bro chuno nyaka chul. Nitiere michulo e kanyo. Toll free. Into kiseidho public means. Idho kata mana shuttle moro. Tidhe ingeni in Gen Z. Wandalo manodongo ne nitiere matoka moro Nairobi kama niluongo ni Wepesi. Bende ni winjo wachne. Apa na ng'e. Bende winjo Wepesi. Wepesi nen ga pijot moro matingo ga ji 7 cha. Mane aga Nairobi ka seche 4 to chopo Kisumu. Nicho shuttles matini nano nitiere gi. Manyiso ni bro kelo yot makamano. To nitiere shuttle gi mani mulo ka mani penjo kenda ma is very important ma en mibadhi. Mano bende achiel kuom gima president nyaka keti era ng'eny mamalo okonyal chopo kumodhi chopeni ma wamanyo trillion 5 to mibadhi pod otimonewa ei Kenya ka. Mano gima nyaka wadil godo to ken president kende kata wan jok mantiere private sector pare ni wan bende wane mwahongo
jok mantiere e sirikal. Tingi gomen na wacho mano nikech kaluwore koda singo mopogore opogore ma bende koro omenda bende ochiw mapuot iwacho ni omenda makore lach to kinde ka kinde kata mana Dr. Mark Matunga gi Okinda Ojuka useneno kuna nderni ma bende ochaki kata mana bridges iwacho ni olalo ma bende jikadha di ma bende pok otiek to omenda bende noketi emen nacho ni sirikal kata mana kagolo pesa makamagi wuok malo to gido makamagi dibed ne na gino ma bende biro bedo kalal miero nikech higa mar yiero bende kayo mana higni buo higni iwacho ni higni 2 kama to biro bedo kwa dhi yiero maduong' kata kamano kinda ma bende nyalo medo mana mapiyo piyo kwaruyo bende weche mag uchumi. Yes, erokamano Sharon. Ing'eyo king'iyo kata mana peers mag masani waluongo ni Asian Tigers gi king'iyo gik mano odongo chumbi margi achiel kuom gik machalo ka ndara gi right. At the moment manti accessibility mi dhano nyalo move from point A to point B tieni onge tira japinja nyajwak ne sirikal kika strengthen the health institutions ming'iyo ka sani sirikal William Ruto ni ineno ka kata mana SHA tiyo maber kabisa tieni onge problem manyalo bedo tu ineno SGR ni dhi konyo luo kabisa Sharon nikech ka ng'iye ni chobiro to keta nyaka mana Naivasha kende. It is so many things. Tigik mang'eny kabisa piny luo kocha. Mano ok nyal timore mabiro Nairobi nikech samoro ndara thin kata inexpensive. To SGR ok nyal compare kada mana gi shuttle ma Wuod Subani wacho ni. King'iyo SGR chopo nyaka Kisumu. Tiende ni along Lake Victoria region ng'ato ka ng'ato nigi koro capacity manya puro kata mana lot ne skuma makor Nairobi. En koseketo bira Nairobi. Iyudo ka kata mana aero kacha joma puro mchele ka nyalo uso gi to nyaka Mombasa kata madhi loka tin SGR buro konyo to gik ma iwacho kaka mibadhe en ga goodwill from the leadership, top leadership. Koponi wan gi goodwill to kata mibadhe go kunyal bedo to koponi waonge goodwill to mibadhe go buro nyawre kata wayu ma jatelo machalo nade and all about the goodwill mad leadership. But for the past 3 years most of the leadership for William Samoei Ruto and Ngat is ready to transform Kenya. And I'm very sure no be the most celebrated president in the history of Kenyan politics. Nikech jaten piny ka jaten piny tire koda mise mage. Wangine mise mano mar mosenindo jaten piny Kenya mano Mwai Kibaki. Nere mar neno ni bende wachope ong'ala mwachwalore kaka piny Kenya Vision 2030 mano nosirumo sani koro wang'iyo world first class country ekin mamoko koro nyakorom gajwang bende nyaka walose kotende kod weche mag uchumi duchi manyoro jaten piny Kenya wacho ni dola osebedo ka rengo makare kipimo koda siling mapacho ka wacho ni dola osebedo stable in the last 2 years wacho ni siling mapacho ka osebedo katimo maber sani hinyewe nengo mar siling 129 kopogore gi mano bende wang'eni dwaro mar ndiko oganda e tije bende no mulo ka bende wacho nyaka gisani ntiere businesses karmana ohendni 300 ma bende osechake pacho ka wacho ni foreign companies mag kiambe mawuok e pinje maoko madirom 500 ma bende osechako kembe gi e pacho ka mano mar ndiko oganda ma pacho ka akani unune yo machal nade kanyakla kod weche mag thieth gi somo bende no mulo duching manyoro kar thieth nyakorom gajwang hangeni seyo sebedo kalure koda gope ma bende shani tiere godo ne subtende mago mag jigiwegi ma bende nitiere boriruok mano mar rufa katika mano duchi manyoro jaten piny Kenya nowacho ni jogo ma bende nitiere koda tuoche mago mag tama ahinya mano mar kansa bende koro package biro bedo ka imedo nikech wang'ino kumba mar SHA gi sane osebedo ka chiwo siling 550 jaten piny Kenya duchi manyoro nowacho ni packages biro bedo ka imedo nyaka siling 800 aparo ni wachak kudi daktari kotenre kod mago Sharon weche mimulogo ni kare abro temo mondo mikika nikech thuolo tin thuolo to no wiji medwa nikech ng'eni amundo chiewo mabor malich kine achop Nairobi mana mfangano kata adwa miye president jip mopogore kata anyalo bedo ni apogora kode paro to bende kopogora e paro ahinya en mani amiye jip ni nitiere kuonde mokari 3 mowinjo bed ni omako motegno sana weche mag uchumi dola to wasendhiyo kumwandhiyeno gima kang'iyo mbele ka to onyalo bagni matin onyalo bedo gi yungni matin koro jopiny bende owinjo bed ni ong'eyo to magi timore ok ni nikech Mbadi kata President Ruto kotimo gik mowinjo gitim gisetimo gik mowinjo gitim
So weche mag macroeconomics manyiso ni weche mag uchumi e ngas mamalo ma en dollar ma en reserves to en weche mag gopewa mago to giseloso ma gichungo maber. Koro gima chendo sani Sharon kendo wadhi e Christmas kendo kata weche mag chiemo, food security. Ing'eni wan gi food security e Kenya kata seche moko be ok owuoyo mang'eny. Inyalo paro ndalo mane warwako sufria e wiwa ma koro tinde opogore. Gima koro chendo sani ma dagomb mondo president okete teka ahinya kata wantiere wuoth mabor mwadhi e first world. To wuoth mabor mwadhi e first world ni dhano bende nyaka beda gi pesa e ofuko. Koro adwaro mondo mi wachak ng'iyo weche mag microeconomics. Kuma niwinjo kama Mudavadi wacho ni pesa mfukoni. Oganda ka onge gi pesa e ofuko to pek nyalo bedo mbele ka. Machiel kuom gik mowinjo gitim en pending bills ka owinjo chul te, obed e level mar county, obed e level mar national government, owinjo chul gi te. Mana achiel kuom gima bende sirikal bro yude yot nikech bro choko osuru to kendo pesa bro circulate. Koro macroeconomics to oselosi to gi food security bende oselosi. Koro gimodo en pesa ma ng'ato bedo godo ofuko monyalo wago kanie to kod kacha otiem ga achiel ariyo adek. Achiel ariyo adek mar jaluo mane pok orumo. Bende pok okwano mochopo 4. En kwan ne chopo achiel ariyo adek. Mondo mi ng'ato bed gi pesa monyalo timo godo achiel ariyo adek. Mano to me would be most important nikech mano bro miyo dhano nyalo afford weche mag kata mar chopo e osiptal nikech SHA ok chul ni transport michopo godo osiptal. Bro miyo ng'ato thuolo mar ng'iewo ne nyithindo buge moko kata achiel ariyo adek mowinjo bed ni ng'iewo ne nyithindo ka gitimo ka gidhi e skul kata part mar school fees mowinjo bed ni gichulo. So kanyo mondo koro wachakwa concentrate e seche ma koro wuodhwa mar road map maduong' ka koro wachomo godo first world. To wan jok mantiere gi pesa mondo bi obedi e ofukowa. Microeconomics ema koro wang'i pesa mfukoni ma owinjo be ni nyo weche mag gino ne iluongo ni fund cha iluongo nang'o hustler fund, women fund, wan gi pesa mar nyota manyo biro ni, wan gi climate works programs makamago owinjo tem mang'eny kabisa mage mabro keto pesa ohuko jopiny mondo mi yudo godo transport magi dhi godo hospital mondo SHA ochul negi ka ok chopo hospital to onge mondo mi yud godo yo man kech koro kuon to nitiere to kuon ok de bang'a dala beach nyaka ing'iew alot, ing'iew rech, ing'iew omena, itimango ing'iew ringo kata mana once a month icham godo kuon ni. Koro mane yore microeconomics makoro nyaka watim. Ero kama na inya taero daktari kamikelo godo ni sani okwating sufre wiwa bende sado kwane ng'anyo mopogore tingeni seyo bende nitiere ni watiyo kod omenda mathoth mano mar nyiew chiemo agricultural products ka wuok e pinje moko ma oko. Emomiyo duchi manyoro jatend piny Kenya nowacho ni bende Kenya watem matek kar nyalo marwa mar mondo mi wachop first world country mar mondo mi koro wa reduce exports to imports omedre nikech owacho ni Kenya watiyo kod siling bilion 500 ka higa mago mag nyi agricultural food products. En nengo mamalo moloyo. Akeno kinda mage mabe nyalo medo ahinya nyako tenre kod weche mag uchumi, thieth, somo e kind mamoko. Kwa wachako gi somo kech ing'eni piny ok nyal bedo piny ka somo chiek. Iyudo ka sirikand William Samoei Ruto ni en sirikal mokwongo ndiko jopuonj mang'eny kabisa e history mar Kenya. Kech king'iyo sani nondiko ji 76,000 teachers. Ing'eni japuonj achiel dala kocha onya puonjore ji 4 moa e family. Tiende kindiko ji 76,000 plus mano sendik chon cha. Tiende mani konyo gweng'. Dengini seyo ntiere nikech indiko gi contract koso permanent. Ema wacho niya so far king'iyo data mar sirikal sirikand William Samoei Ruto osendiko ji 76,000 mano jopuonj ma chulo ne nyithindo school fee te jomo families mang'eny mo depend on them. Mano is a plus tiende mano piny nyalo dongore. King'iyo kata jok mwapiem go kaka Asian Tigers gik mamiyo gidongore gi machalo kaka accessibility, stima. Ing'iyo sirikand William Samoei Ruto ni wacha kata mana Siaya kacha ochiwo 1.6 billion for 16,000 household
plus another 500 million for 500,000 households. Ng'ise ni mano is a plus. Teni wawuok kuma no chien. To king'iyo regions gi te Sharon, kuma ne nitiere mudho sana, nen mana pinywa kaka oganda luone. Gigo te biro loko ngima dhano. King'iyo kaka SHA, I'm a victim and some of my siblings ma samoro SHA no osekonyo kaneno. Ing'isi ni kopok ni chulo SHA to chula ma dheolia kaso obro kawia kawa. To king'iyo machoncha, NHF machoncha, ning'isi ni kate chul for the past 2 months to pok odhi bedo effectiveness. Tiende ni mano isekonyo japiny. Ke japiny gimo dwaro kabisa en gima ber kod thieth, kod ndara, kod school, kod yath hospital. Mani gima the common man dwaro. Mamalo kan to be ok ochike ite. Kichaki ng'iyo weche mag wuotho, somo wuok kodi kan. Iyudo ka SGR mano gik Naivasha odwa extend to Kisumu. From Kusigi Kisumu, from Naivasha to Kisumu, tiene jok mane region mar Thurwa kocha. Manyalo bedo gi cages kata Lake Victoria kacha, kaka Thuru gi Suba kona, ng'en joka ng'e kabisa en pidho rech. Iyudo ka jogo nyalo kawo rech gi, ma ok ging'e bei mayom, ma ikel nyaka Nairobi, kata gigol from Nam Kuchu nyaka Nairobi, ma gitere kata Loka. Makoro chiro dhi bedo mawo, tiene mago dhi keto ne japiny pesa e lwetgi. King'iyo gik mane sirikal William Samoei Ruto ne wacho, ineno ko wacho ni odwa keto pesa kuom lwet japiny nade. Obukore ni king'iyo rice farming, gidwa kawo almost 100,000 hectares ma idwa pure rice farming. Tiene jo Moroni, Nzoia idwa mi 30,000 hectares ma rice farming, mabedo fully sponsored by government. Kidhe Ahero kocha, gin go over 50. Gidwa mi fully by government. Tiende japiny ni kinyalo miye thuolo munya puro go mchele, michaki miye chiro mang'iewo mchele, ong'e buro go koko. Ting'eno kinda magi duto te iwacho ni gin singo, to singo ing'eni ber. Kendo singo iwacho ni ber kendo moro it. To koko ketgi tim to wach maka nyalo bedo ka chal nade, nikech iwacho ni promises versus reality. Mana kwa tieko gi wachni. Ing'ene kwa ng'iyo iwacho penjo maber kabisa. Ka ng'ato promise gimoro, ting'iyo mosetimo chien. Nyicha wadhi e ng'anyo. Jo Kenya no dhi ng'anyo koro ko subre wigi kaka ywako ni kech ne ni mal adiri kech ne ni mal ja Kenya ne onge problem but onge yo minyalo subsidize go consumption. William Samoei Ruto no biro gi subsidy production mi yudo ka mogo maning'iewo siling 300 gi wiye odhi to 100 and something, 110, 120, 90 to 120. Tiene mani kelo mogo machiegni. Kening'iyo mbolea back then 7,500 shillings, right? 7,500. Ogole from 7,500 to 2,000 to 2,500. Mano ng'isi ni mano ng'at madwaro mondo chiemo obed e ngima. Dhano mawuotho gi tiende Sharon, kapok otimo gimoro amora to nego yieng' obed gi chiembe dende. Nikech kidenyo kelo tuo to tuo kelo tho. Mano ng'isi ni ng'ani en ng'at mo mean well for Kenyans. To gigi nyalo bedo mana ng'ere ka wan gi proper communication ma japiny ng'eyo kumoaye kumwachope gi lekwa kumonengo dhie. Erokamano ahinya. Gino mara ni giwachni mogik itieko kapok wachna mogik manyalo nyiso oganda Luo ni sani osegik masama koro jomok dwaro maber temo bedo mondo bede yo wang'i history mar kumoaye ikumosegik sani. Kani chako Kenya mawantie sanene ne wan gi lawyers maber, ne wan gi kaka Gwen Skodhek. Mano first Commonwealth law e Kenya ka. Notiyo go osiepewa moko, makopon gik moko nobiro, nwaneno ka ngima nolalala nono. Wang'iyo Jaramogi, kano omewa leadership e lwetwa. Jaramogi kano mi leadership, nikech we are very honest, one community ma ok hero chamo remb ng'ato. Kano wachiwo leadership, nowite nyaka jela. Wachak waneno gik ma Tom Woodson Osenga notimo. Reforms, kata sani we are still celebrating him. Neno at long run nothung e town kama weche nobedo kamano. Ng'at mosebedo machiegni kodwa sa community en William Samoei Ruto. To en ng'at ma Raila Amolo Odinga wewa lwete. En manyaka koro wa support. To ng'at ma ketho leadership mar Oburu Odinga as an elder mamiwa direction, mane mwakao as an enemy to our people. Erokamano ahinya Hokinda Hojuka kuom yudo thuolo. Mak Matunga kitieko twak mari daktari bende walosani na bende ang'eni jatend piny Kenya dong' mana gi twak achiel nikech mane twak mare mar adek e higa mar 2025. Twak achiel modong' en mar higa mar 2026, twak chal mar piny Kenya kaluwore koda katiba nikech wang'eni yiero to wadhi e dwe mar 8 higa mar 2027. Giwachni mogik.
ng'eni okenda wacho ni dhano nyaka chiem. Koro an bende akwayo ni ka Royal Media uloso nya breakfast moro matin, sausage gi nyuka mondo mi piny masani. but mano nyiso ni geno nyaka bedie. Kata mana koro sani wachomo weekend koro dhano dwa rwakore dhie kanisa majuma ka juma. Pastor wacho ni Yesu timang'o biro, iwacho no Yesu biro, kendo pile makata jomoko tho, wan pod wan gi geno ni Yesu biro, wachomo kanye, wadhi e polo. Ma injili manyaka President Ruto med mana yalonwa ni kanyo e kuma wadhiye. Kata weche tek manade kore ka, to wan kacha e kuma nyaka okete pachwa ni wadhiye kaka oganda. Koro President Ruto kendo kata kubro duogo wuoyo kodwa, mano bende achiel kuom gik ma bro chuno ni pod omed mana wacho ni kaka na wacho cha mae kuma wachomo. To an jip mamiye ni sani koro wa restructure our economic intervention gin gimbadi mondo gi make sure ni programs matindo maketo pesa e ofuko japiny nyaka koro bedie oring parallel to agenda wa mar achieving first world status. Erokamano ahinya Daktari Mark Matunga kanyakla kod Okindo Juka mano mar yudo thuolo mar twak kodwa kanyakla kod nyikwaro Mgajwango kiny makawuono kaluwore kod twak mano mar jatend piny Kenya HL mano mar piny Kenya. Nyakwaro Mgajwango chakre ne ochamuma jatend piny Kenya osebedo telo kuom thuolo mano mar dweche 14 odiochieng' manyoro nochiwo twak mare mano mar adek e nyim od bura maduong' ma pachoka. Par ni kaluwore kod pende chike ma pachoka jatend piny Kenya nitiere kod ting' mar nyiso jopiny kama piny Kenya ochoma hinya twak mabende gi jachiwo higa ka higa e nyim od bura maduong' ma pachoka. Singo to thoth Nyakwaro Mgajwango, to kata kamano wan kaka Ramogi TV kaka jofuambo bende wabiro bedo kwa keto gi nyong'ong mar neno ni moko kuom gima bende nowacho kaka mano mar Rironi Mau Summit mabende wacho ni launch mar gedo mare biro bedo kachakre juma mabiro, reru mar SGR hinya mabende gwenge mago mag imbo mar piny Kenya wabiro bedo kwa winje ber. Nowacho kanyo ni biro bedo kachakre Januar mano mar higa manyien. Duto te wabiro bedo kwa luoni nikech wan wang'u to wan e itu. Yiena mar mondo miamake gi kanya Nyakwaro Mgajwango dakika 3 kapok oromo saa 2 mano mar okinyi mabiro en chenro mar ng'ejo thumbewa. Wang'eni chieng' tich abich juma ka juma chenro makamano itayo kod Solomon Kafaya. Gisani Nyakwaro Mgajwango akaw yo matin warad kendo e chenro mar mbaka oromo rowere to wachang'o kaluwore kod twak mano mar jatend piny Kenya odiochieng'